ni asewuotho oko, asebedo kata America ko Bama giri kocha. Kaka wach GMOs chal. To nan gi lit ahinya chunya ka president wawacho so casually ni odwa introduce GMOs ma ok oketo laws in place to protect the farmers and to protect the consumer. Nikech adier makende en ni GMOs gin chiemo molos e laboratory. To ok wanyal pimo gi chiembwa ma wapuro pile. To GMOs wachne very controversial universally. Makidhi kuonde molony kata ka America tiyudo ka supermarket rabolo mar GMO ndik maler matar ni ma GMO, ma natural, ma GMO the second crop. Mondo mi consumer kanyiepo to is able to make a decision ni mae madwaro kata mae mokadwar kaluwore gi controversy moluoro GMOs.